jowa tin mok nya chopo kama shido mako japiny. Report ong'isi to by the time idwa chopo tiyudo ka jok moko be ni itero odhi o report wach moro machielo. Koro gimo struggle mo ayudo manyocho omiwa approval ni wakao oganda mondo ndik tich. Oganda gi kutieko magi bedo askari. Ok wabi bedo gi challenge ni to kadipo ni japiny ogoni simo kata yudo wach moro. Ok ibi wacho ni ng'ama dino chopo wach ni kilomita mabor. Buro bedo machiegni e stations ma wan godo, to stations ma wan godo buro expand post. Mano number 1. Number 2, wadwa ni mondo wa improve communication network mara gi jopiny. To wadhi improve nang'o? Communication network wadhi establish posts, iluongo ni outpost, or why engage multi-agency nikech piny kae ng'ama chiegni oganda en chief, kata assistant chief. Through government structures, barasas magidhigo, wadhi make sure ni contacts marwa ochiw, information mondo reach wa quickest time ma possible. Nikech seche moko ng'ato ng'isi ni ng'eni ya, ni rao no biro nyoro gotieno. Wach ni biro ni gokinyi. To ka wach no nyalo chopo ni, wadhi improve cycle time mar jo watu kaka nyalo respond. Ka wach ni biro ni sani, onge tiene mondi waste time. Mano is an approach mo biro tiyo godo. But proactive approach mo wadwa tiyo godo, no wadwa create more awareness, educational program, so that ng'ato ng'eyo. Ni ka there are any signs and symbol ni maybe sign ni le moko nitie kamoro manyalo cause damage. Information onego bi kapoko cause damage. Mondo jowo respond piyo piyo ogeng' mondo kik ng'ato negi gi le kata madharo timre. Mane mo wa review our strategic plan mo make sure ni that component obed factor in. Mondo a lot of awareness through the government, national government, administrative authority structures ground. Why engage chiefs? Why engage assistant chief? Mondo why enhance awareness creation. So we are revamping educational program marwa. Mondo at least we can reach out to schools. We can reach out to low school going children. We can reach out to a bigger community manyalo through chief barasas. Mondo ji obed well informed. Ni kikiriti nyaka asara bed kuomi. Ni maybe rao nego ng'ato, rao inyo ng'ato, rao ketho chiemb ng'ato. To kopogore kod rao ma inyo ji nikech wang'e ni kinde mang'eny rao ema nyalo wuok e pi kacha to dhi